weche mag lit ka achiel kod kuyo. Nyakwara Ramogi juanga wach mar tuo mar Ebola. Nyaka sani migawo mochung' ne thieth e pacho kae odiochieng' ma kawuono aka achiel kod jokanyo mabende nitiere sekta mar thieth. Okinyi ma kawuono gi bago romo makende magawa moro e pacho kae mar tiego jopiny ewi tuo mar Ebola ka achiel kod ikruok mabende piny Kenya oseketo piny mar kedo gi tuo mar Ebola. Ponono tuo Ebola nyalo donjo e pacho kae. Kata kamano nyalo medo mana paro ni tuo mar Ebola en tuo mabende landore ayanga e piny libamba ma Uganda. Kanyaka sani tuo mar Ebola osefwenyore e bomano Mamu bende Kiegegwa ka achiel koda Kasanda district duto mabende yudore e piny libamba ma Uganda. Nyaka sani migawo mar thieth ma pacho kae osetemo mar chiwo okenge makoni kod kocha mabende jopiny ma pacho kae nyalo keto piny e yo makare mar geng'o gamo tuo mar Ebola. Parni tuo mar Ebola pok odonjo e pacho kae, entiere mana e piny libamba ma Uganda. Makmana ni sirikal ma pacho kae bende temo mar keto piny okenge makare mar geng'o ne tuono kik donjo e pacho kae. Nyaka sani giseketo okenge mag pimo jowuoth mabende wuok e piny libamba ma Uganda ka donjo e pacho kae kowuok e tong' mopogore opogore mano ma riwo piny Uganda ka achiel kod pinyno ma Kenya, mana ahinya to e tong' ma Busia kata e pacho kae. Dr. Patrick Amoth mabende nomodhial kama romono kama migawo mar thieth odiochieng' ma kawuono biro chiwo twak